wang'e motendore gi weche mag nono komishonas mag IEBC manobalo kod duoko e kinde yiero maduong' mokalo. Komishona mar IEBC mane ochungie tich Irene Masit nochopo e nyim Aput matimo nonro ewi komishonas 4 mag IEBC manobalo gi duoko mar jatend piny Kenya e yiero mokalo mar chiwo duoko mare e nyim Aputno. Kokalo kuom okil mare Donald Kipkorir, Masit oramo ni bura mano makneno ne ochwal mana gi weche mag siasa ka oramo ni onge kod ketho. Ne odiochieng' mogik mar winjo buch komishonas mag IEBC manobalo gi duoko ma jatend piny Kenya e yiero mokalo. Komishona maduol mochungie tich Irene Masit nochopo e nyim Aputno motelne gi Justice Agri Muchelule mar winjo burano kotene gi okil mare Donald Kipkorir manoramo ni poro nitiere ketho midonjonego Masit. Kethono ok owinjo we oko Chebukati kod Marjan wirani kata gin ok giler. If there was any blameworthiness on the events of August 15, then Marjan, Gulie, Molu, and Chebukati cannot be saints. You're being invited to separate the commissioners from Irene Masit. My Lord, I have said my part. I leave it to you. You have updated history, my Lord, and the commissioner and members. This is the first impeachment trial in this country. You are laying the foundation for impeachment trials in the future. You can lower the bar, you can raise the bar. Aput matimo nonro no kata kamano ramoni Masit no temo lokataro dwaro mar oganda jo Kenya manogo ombulu yiero mokalo bang' balo gi duoko ma jatend piny Kenya. Evidence from our political party corroborated by the evidence of 2 former other commissioners and CEO was clear on the issue of moderation. That this commissioner assumed the line that election results, the presidential election will need to be moderated because she had a candidate of her choice who, I dare say, was to win, do or die for her. Okil mar Masit Donald Kipkorir nomedo balo gi Aputno koramo ni burano noriko iyalo ang'aya. The other error is that the lead counsel is part of the tribunal instead of being an independent prosecutor. He has stepped into the shoes and the body of the tribunal instead of being separate and apart from the tribunal. Aputno kata kamano ramoni nyaka gol Commissioner Irene Masit ya PC wirani okoromo bede duol matao yiero e pachoka. She is not fit at all to be a commissioner of an independent commission, as is IEBC. And we rest our case. Thank you. Aputno koro dendeko report margi mogik. Mano magidhi chwalo jatend piny Kenya William Ruto makoro biro kao kan kalore gi duoko mar Aputno. Lydia Okeyo, Ramogi TV.